hapa for many years. Jagoro migao mateko Alex Wachira ko jod bura mala Laikipia East okwachiel mar oganda mondo giwere kod pogruok mar siasa ka gidwaro jotelo mondo ket nyime dwach oganda motelo ne dwaro margi giwegi. Wachira omedo ni kata obedo ni jotelo ni kod thuolo mar golo pachgi ok en wach makare mar wacho weche moko manyalo nyayo siayo oganda e kinde ma Kenya chomo yiero maduong'. Jotelo go notelo ne chenro mar keyo teko stima e gwenge ma Kiamriga michwalo kod riwruok mar REREC. Chenro no biro bero ngima anyuola moingo 200. Jotelo go medo goyo ombulu ne tend Kenya Kwanza ma giwacho ni osebero ngima oganda duto maonge akwede. Naambia watu wetu wa Mlima Kenya, let us play long-term politics. Right now we have the seat of the deputy president, and it is with Professor Kithure Kindiki, our son from the mountain. Therefore, our interest in the government of William Samoei Ruto, 7 ministers come from the mountain. 16 PSs in critical dockets come from the mountain. We are here on development projects. Stima, Rais tayari ametupatia. Hapa tuko na 471 million shillings. That tunawekea watu 4,273. Ile kitu nataka kusikia ni viongozi ambaye wako na msimamo, ambaye watasukumana na serikali ili itimize yale iliwaahidi wa Kenya. Kwa sababu wale wanatatuchi siku ya leo kwa sababu ya serikali, ni kwa sababu kuna mambo ambayo tulielezewa na bado haijatimizwa. Jamani, wewe kama ni kiongozi, kwa nini utoke kwa serikali uliyochagua kwa sababu haijatimiza na muda wake haujaisha? Ndio sisi tunasimama kidete kutetea serikali, kusukumana na serikali mpaka ahadi zitimizwe.